Apako nying Nyasaye mar loch, Hosana ma jatim gik malong'o, kuom ng'wono gi kech maduong' kod hera monyisowa e okinyi masani. Agone erokamano malach ahinya kuom ng'wono maduong' motimonwa. Bende agoyo erokamano maduong' ne nyithi Nyasaye ma noloso kargi mar ohala mar TV miluongo ni Lolwe TV mondo jotich Nyasaye machal kaka wan onwang'ie thuolo mondo opuonjie piny ngima kendo nying Yesu mondo oyal. Nyasaye mondo ogwedhgi ahinya, Nyasaye mondo oriti studio ni kendo dhi e okang' malach man malo chutho mondo injili omed landore kendo gik malong'o mondo otimre ka Wach Nyasaye nyago piny kod bura. An mawuoyo kodi gokinyi ma jaber mar tich abichni, ji mang'eny ong'eya tadwaro ni mondo anyisi samoro in iwuon pok inena kawuono e kiango. Iluonga ni Pastor Bernard Otieno. An wuod Wiso tajakochia ma Kamenya. An nyakwar Oreka Wiso e tie got Ang'iro but skul Nyaliang'a Primary. Nyasaye matimo ne ji ng'wono an bende nopara kendo nonena gi kuma bor. Nowala kendo nowira kopong'a kod teko maduong' mar Roho Maler. Nomiya warruok kendo nomiya mich mar yalo wach makelo ngima. Wachni osemiya neno gik malong'o ma Nyasaye timo. An janeno kuom gik madongo ma Ruodhwa Yesu osetimo. Historia na e gweng'wa kuro jokochiawa ong'eyo. Kata kamano, kata en kaka ning'eyano, ooyo, Nyasaye otimo ng'wono kendo loka mondo abed kaka koro inena sani. Nyasaye no mondo umi, Nyasaye no mondo otelni. Ne oganda duto te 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 ma wach ni eri ok chwany ndiko lero ni gin johawi. Nyasaye mondo ogwedhgi ahinya. Adwaro ni mondo ago erokamano mathoth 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 ne jo Nyasaye mosechung' koda e wachni kendo ma osemiya support e yore malong'o mondo nying Nyasaye oyud duong'. Chunya mor kodgi ahinya. Ang'eyo ni kata in minena sani chieng' mokwongo, chunyi gombo ni wabed kanyakla e tijni. Erokamano kuom bedo gi chuny mar konyo kendo mar bedo gi chuny mar dhiro injili mondo ochopi. Adwaro ni mondo ago erokamano ne famili ma mara ma Nyasaye nomiya kuom ng'wono gin nyithinda kod min ot Mary Atieno gi nyithinda duto wasebedo kanyakla ka watiyo tich Nyasaye kendo pile ka pile ka riekni malong'o mondo mi injili ni eri odongi. Adwa nago erokamano mathoth ahinya ne nyithi Nyasaye mosechung' e toka kod weche malong'o. Gisechiwo support, ging'eyo kaka biro ka, ging'eyo kaka dak, ging'eyo gik mang'eny, ging'eyo nyaka kaka kanisa obet. Mana kaka jomoko be nakwayo ni yaya dhano osebiro e kanisa to kombe aonge godo. Ji mathoth nochung' kendo ne gitemo matek mondo mi kombe yudre. Erokamano ahinya. Adwa ni mondo agonegi erokamano kamoting'o Mama Irene Otieno ma Alego Doha. Mama na erokamano mang'eny, Nyasaye mondo ogwedhi ahinya. An kod mama na bende a Alego kuro, a kamano e pap Olengo School, Mary Abwao. Mama na erokamano kuom chung' gi injili. Owadwa Tom Odondi ma Ruiru, owadwa erokamano kuom chung' gi injili. Owadwa Michael Masiaga ma Rehema OVC Dandora, owadwa erokamano kuom chung' gi injili. Jayalo Dan Owade ma Aseme Kobudho, owadwa Nyasaye mondo ogwedhi gi min ot mari ma nyar Imbo. Nyasaye mondo oting'u malo e dalau kanyo. Aseneno gik madongo ma usetimo. Nyasaye maratego mondo umu. Mama wa maluoro gi chunya inya ma Oyugis Akinyi Obonyo, en bende Nyasaye mondo ogwedhe. Mama na erokamano. Owadwa Lawrence Omonde, Joshua Otieno, Dr. Hannington Otieno ma a South Africa, Nyasaye mondo oting'gi malo. Nyasaye mondo umgi. An kod owadwa George Sera mar Alliance Education Center Dandora kanyo, owadwa Nyasaye maratego mondo umu. E yo makende ahinya ahinya ahinya, agombo ni mondo ago erokamano ne nyaminwa mageno gi chunya, Mama Lilian Muok Riek ma a piny Amerika, California, kendo osechung' koda e weche matek duto te moseromo koda. Aseneno bad Nyasaye kokalo kuome. Wiya ok nyal wil mok agoyo erokamano ne un musechung' gi Injili. Nyasaye mondo ogwedhu. Kata ioro mana gimoro matin wiya ok nowilgo. Anago erokamano. Joma goyo sime bende Nyasaye mondo ogwedhu ahinya. Waselamo e weche madongo kendo waseneno gik moko malich ma Nyasaye timo. Pod amor, Nyasaye no pod biro chung' kendo pod biro timo gik madongo. An kaka asewacho, nyinga Pastor Bernard Otieno. Atiyo tich Nyasaye Nairobi ka e kanisa miluongo ni Foundation of Eternal Life Church Dandora Phase 5. Kinwang'o thuolo mondo ibi kanyo tigoyona sime tanyisi kama kanisa nitie kendo ka dipo nono ni Nyasaye omako badi kata in mabor to gocha agocha nikech branches mar kanisa ni nitiere Kenya mzima kamoro amora Nyasaye oketonwa thuolo mondo ka wachopo kuondego to wayudo kama wasoyo wiwa kwalamo Nyasaye. To aseneno gik madongo ma Nyasaye osetimo. Omiyo an kod chir nikech ma kende e gima asefwenyo ni kare en e wach mok su kendo weche duto te timo gik madongo. Nyasaye maratego mondo ochung' kodu e weche duto te kendo sama iparo ni gikie giko podi pok gikie giko Nyasaye nitie biro chung' kodi kama ineno ni tek no ero. Mano emomiyo ajiwi ni neno ji mathoth mochung' gi injili ni ibe bedie achiel kuomgi, ibed achiel kuom oganda mawacho ni an bende wach mar gweth miyudo e loch Nyasaye ni ok nobaya. Jomoko chwado lwetgi mawache ni abe adwa riyora mondo adonji, mana kaka mama cha be noriyore ni kata ji nyiero kata ji gone siboi kata ji kwere tadwa riyora mondo adonj amule kata riak lak Yesu no kende kamulo riak lawe kama to yie mane mama no nego kone niya abiro chango in bende riri nikech mae sama ji riyore kawacho niya aba dwaro gweth e nyim Nyasaye Nyasaye nochung' kodi enoriti enogwedhi enotimni enomiyi gik ma onge mondo nobedie iwinjo kapok apuonjo wach moro to chongi piny mondo walam Nyasaye kanyakla Jehova Nyasaye Maratego, Osana, ma Ruodh lela kendo Ruodh kinda. Agoyo ni erokamano gokinyi masani. Aseneno badi kendo ayie ni initie. Itimona ng'wono maduong' gokinyi. Jawinjo kendo janeno ni bende itimone ng'wono maduong'. Chunya ogeni, yaye Nyasaye. Onge odiechieng' kata achiel ma waserome kod wich kuot, to pile ichung'nwa e wi kedo. Itimonwa gik madongo mane ok wapar. Nyingi yudo loch nikech gikone to in ema wadendi kendo wapaki nikech isechung' e wi loyo kendo ng'wononi waseneno. Mano omiyo ka wachung' e nyimi ka walami to chir donjo nikech onge jal machielo madwa dhi ire man kod loch ma in go. Jasigu luori kendo ng'eyi nikech ndalo duto mosechung' e nyimi mondo oked kodi iseloye. Kata mana kawuono bende jawinjo mawinjo sani kendo janeno manena sani, Ruodha iikone chuny mar mako kendo mar winjo weche malong'o makelo ngima. Mano emomiyo akwayi ni kata okadhe wach matek machalo nade, Jehova chung' kode, imiye gik ma onge mondo obedie. Nyingi onwang' loch nikech in ema itimo gik madongo. Itim kendo nyadichiel mondo nyingi opaki nikech in ema iloyo. Wuonwa, alami ka iyie kawuono gokinyi ni ibiro gwedho oganda te mowinjo wachni kendo motimo gik madwaro. Ibed ka koro okenge duto te mago mwapenjo timnwa, to kata ka moro rem ok wapenjo Jehova, mano bende tim, ok wachuno to wasayo e nying Yesu Kristo ma Jawarwa, amin. Kama intiere ibed akwayi kuom ng'wono, wachna amin ka chunyi orumo chutho mondo ine gik malong'o ma Nyasaye timo. Adwa som kitepe ariyo nyadichiel. Kitabu mokwongo, kitabu mar jong'ad bura 5 matindo 4 kod 5 wacho ni yande kane Ruoth Nyasaye owuok oa Seir e piny Edom, piny noyiengni kendo polo notetni, mi boche polo noton piny mang'eny. Gode noyiengni e nyim Ruoth Nyasaye mar Sinai ma Nyasach Israel. Adwa som kendo kamachielo ma en kitabu mar jo-Efeso 6 matindo 10 nyaka 13 wacho kama. To wach mogik en ni, beduru motegno kuom Ruoth kendo kuom tekone maduong'. Manreuru gi gir lweny duto mag Nyasaye mondo unwang' teko mar siro wuond mariek mar Satan. Nimar wasigu ma wakedo godo ok gin dhano, to wakedo gi joloch, gi joma nigi teko, kod ruodhi mag piny motimo mudhoni, kaachiel gi lang chuny maricho ma ok mag pinyni. Omiyo manreuru gi gir lweny mag Nyasaye sani mondo usir wasigu chieng' ma lweny gerie, kendo kusetimo duto munyalo, to nunwang' kapod uchung' motegno. Thuon wach ma Nyasaye okelona ka teko mar otele en ni wadwa wuoyo kuom gima iluongo ni lweny. Kendo ka sama ng'ato wuoyo kata iwinjo awinja ka ng'ato wuoyo kuom lweny, to nitie gik mang'eny mabiro e pachi. Achiel kuom gik mabiro e pachi en niya, samoro ineno ni kwe maneno ni kanyo okethore kendo koko gi uwi kod nduru gi ywak to gi gik maricho lilo ema timore kanyo nikech ka kwe owuok to we koko ema donjo. To nitiere weche mamoko ma bende wuotho kod lweny. To wach masomo nie kitabu mar jong'ad bura en historia moro mane otimore e piny Kanaan ka jo-Israel osekawo pinyno odakie. Kendo ndikono lerona kichake e wang'e to wacho kama: Jo-Israel ne wigi owil kod gik mathoth kendo madongo gi honni ma Nyasaye notimonegi. Omiyo timbegi nochako dok chien mobedo maricho e nyim Nyasaye. Ruodha nogo noweyogi e lwet wasigu mondo oked kodgi kendo logi. Pile ka pile kane gidhi e lweny, ne ok girom maber kendo ne gipo ka lweny oloyogi giduogo ka koro giywagore kendo gipenjo penjo moko ma dwoko malong'o onge. Pile Nyasaye ne telo nyimgi-ga ka gidhi mondo gidhi gikedi. Kendo ne gimako piny ka Nyasaye otelo to kedonegi. Kata kamano, sama ne gidagi winjo dwond Nyasaye ma gigwenyore kod weche malong'o ma Nyasaye nowachonegi. To kane gidhi e lweny, Nyasaye noweyogi e lwete nono, kendo ne inyalo logi ma gia kuro ka lweny ologa jogogi onegi koyokre. Notimore ndalo mang'eny. Nitie lweny mane otimore mane ologie Jatend jolweny ma norado kodgi kokedo kodgi mane loyogi pile ni iluongo ni Sisera. Sisera ne nigi jotelo madongo mane oiko mag lweny. Kendo e ndalono ne en gi askeche kendo ne en kod geche madongo 900 mag nyinyo moringo godo ka kod kacha. Nojalweny motegno kendo nonyalo tieko gimoro amora moriwo e nyime. To nikech Nyasaye bende noseweyo jo-Israel mojwang'o e lwet wasigu, kane Sisera ochung' e nyim jo-Israel to noloyo pile ka pile. To winji, Nyasaye ma jang'wono nowuoyo kod Joshua kendo parone ni nyithinda Israel wigi osewil koda kendo gisemiya duong'. Mano emomiyo ka gidhi e lweny to gidhi gipodho kendo aweyogi e lwet wasigu mondo otiekgi. Ni iloyogi kamano. To Nyasaye nong'ado negi rieko moko nitie jal moro e kambi ka ma ok osetimo gima ber. Notim nonro moyudi. Sama ne wach notieki chutho, to Nyasaye nokone Joshua ni koro chak udogi. Sisera kaka nosebedo jasigu kendo noparo ni gima no thuolo ma nowene mar tieko jo-Israel ja ne pod nitie. Ne ok ong'eyo ni jo-Israel nosechako dok ir Jehova Nyasaye moketo winjruok kode ma gima ne rach kanyo noselosi. Nodhuolore e nyim jo-Israel kaka pile kendo nodwaro ni mondo ologi koloyogi pile. To winji, noyudo Dibora ma dhako ma janabi nosekoro wach kokone Barak niya, lweny maneno koto odhiye ni lweny to odhi loyo kata kamano ok odhi miyo nyingi duong' kendo ok odhi miyo nyingi bed kod uma malach kaka pile nikech Sisera gi jotelo madongo mage mag lweny gi wasigu eko ibi logi mana gi mama mana gi mama madhako ema dhi tieko tijno. Sama ne gidhi e lweny adiera Sisera ne Nyasaye odhuolo e nyim jo-Israel kosechanogi maber kaka lweny onego bedi. Sama nobiro to noneno ka jogene notiek duto. Sama notiek jogene duto te, en owuon nodong' moringo. Sama noringo to nodhi nyaka e kambi kendo nopok odonjo e hema mar mama miluongo ni Jael. Nodonjo obedo kanyo kendo nokone Jael ni abiro. Lweny ger oko to adwaro ni mondo ipanda. Jael nochwalore kawacho ni adiera kare lweny ni ok wabi weyo mondo oked gi jolwenje kende. Kata an dhako kama, abiro kedo lweny, abiro donjo e lweny ni kendo abiro tieko jok ma wasigu mosebedo ka tieko kendo inyo kendo nego kendo loyo jo-Israel. Mama ma dhako Jael nowuoyo gi Jehova kod ruoth iwinjo. Iseketo wasigu e lweta, adwaro ni mondo ati, abi mondo akedi. Sama nene Sisera odonjo, nokwaye pi mondo omodhi. To Jael notiyo kod teko gi rieko maduong' man malo ma Nyasaye omiye. Nokono ooyo mondo mi onena here kendo arwake, ok abi miye mana pi. Nodonjo kar keno mokawo chak e tawo kendo noloso agulu maber mimiyo ruoth kendo nomiye chak momiyo omadho. Sama nomadho to kanindo koro oewe ma nobedo piny ma noume maber e wi kitanda kama noninde. Sama nonindo kanyo to ndiko lerona ni Jael nonwang'o thuolo mowacho ni ooyo Nyasaye lweny manie nyim Israel kawuono an bedo agoye adwaro ni mondo atiek lwenyni. Nokawo tuor kendo nokawo mulo nolidho mos kodhi kama Sisera onindo e eka nochwado dier wiye kendo nonege nyadichiel nopupni kamano. Jotelo madongo mag Israel mane lawe ka nochopo kama entie noyudo ka tich oserumo. Awuoro lweny manyalo bet e nyim oganda ma mama moro wachi ni ata an dhaka dhaka kama koro agikie ni to koro onge gima long'o manyalo timo nikech an an dhaka dhaka. To winji, jal manwang'o duong' manwang'o sifa kawuono en dhako Jael manyo neno ni lweny ni ebe koro nyaka odonjie kendo nyaka otiye. To iwinjo gimomiyo Nyasaye okelo topic mar lweny mondo wawuoye. Nitiere lwenje mosekedore kendo gin lwenje madongo. Isewinjo moko man maboyo, isewinjo moko man machiegni. Kata kamano, isewacho ni ooyo, mago mag joka ng'ane, mano mar pinyno, mano mar ogandano, mago mag jogweng'no. An to lweny to pok okedona kendo pok ochopo ira, an pok omaka, an pod an maber. To chunya nyisa ni mondo akoni Kata be lweny mineno migoyo gi silaha madongo moiki ma jomoko oting'e buonde oting'e bombo madongo go, mago lweny mar pinyni mikedo gi wich rach gi duto te gi silaha te. Nitie lweny mar chuny ma Paulo wacho ni oganda Efeso niya, manreuru gi gir lweny motegno to wach mogik en niya, manreuru kod gige lweny motegno mag Jehova mondo ung'e ni lweny mwadhi kedo ok en lweny mwanyalo kedo gi silaha muparogo. Gige lweny mwadhi kedo godo gin nyaka hera kod warruok, gin ng'wono kod muolo, gin kwe kod gik malong'o ma Nyasaye dwaro. Wamanre godo uru nikech joma wadhi kedogo gin lag chunje, ok en dhano madine, to gin lag chunje ma joloch ma ndalo moro nogoyo bura ka giwacho e dhorangewa ni neno ka ng'ane ka e dala joka ng'ane ni nyithindegi te monyuologi te ne waweni thuolo wan ne watho ka ok wanyuolo nyithindo to wan ji waweni thuolo beto nyuolo nyithindo nyithindegi te wabiro rundo maran ma onge gima long'o ma gibiro timo ei dala ka kata wacho ni gi nyithindo to nyithindo go biro ruchore biro lal kata sikul miwacho ok gini dhi tapako nying Yesu ratego manyalo chung'ie kedo kaka nochung' ne Jael e lweny kawuono mama na kaminena abiro mondo ami chir kendo ami mijing'o ni lweny mwakedo ok waked kod dhano ok waked gi ji mwaneno kod wang'wa to wakedo kod lang chunje maricho to gin joloch ng'ien badalau kanyo ng'iyane ka ng'ane kanyo ibe ng'i dalau kaka chal be ineno kolong'o lweny mineno kigoyo kanyono ineno nade ang'o miloyo iloyo nikech mwandu koso miloyo nikech somo iloyo nikech ung'eny e dala koso iloyo nikech roteke ooyo ok wanalo nikech mwandu ok wanalo ni roteke ok wanalo nikech wasomo to wanalo nikech Jehova otelo e mbele wa komiyowa gik malong'o ma wakedo godo en olo lweny to nomiyowa gik malong'o miluongo ni agoro migoyo mar mor kipakowa ni walocho to kare ok wan ema waloyo Jehova emoloyonwa kit lweny migoyo en mane mamana kik iwe ni lweny migoyono noseloyi. Kendo idwa wacho ne ji ni an dhaka dhaka anyalo loyo lweny nade? Kijana, kik iwe ni lweny oseloyi ni an nyathi athiya ni to ere kaka dalo lweny? We mondo awachi ni lweny ok lo nikech hiki ng'eny, lweny ok lo nikech riek, lweny mar chuny ok wanalo nikech wan kod mwandu, lweny mar chuny ok wanalo nikech wang'eny ko e dala kata ni wan kod silaha mathoth, to wanalo nikech wabolore e nyim Jehova Nyasaye. Jasachwa maratego okone Joshua niya, winji Joshua, asetelo e nyimi, asetelo e nyimi to kama asetelono adhi kedoni, to katieko loch maloyo te to abiro duogo miyi lojno, to oganda noting'i ka paki ni in emilocho ka ok ging'eyo ni kare an ema aseloyo. To an amiyi teko, to koni bed kod chir, bed kod mijing'o, kik ibed maluor nikech ang'o? An Jehova Nyasaye an kodi. Wach moro wadwa lamogo Nyasaye. Ondiko wach ma somo mokwongo e kitabu ma jong'ad bura. Okoni sama Ruoth Nyasaye nothinyore e nyim jo-Seir, to nyaka gode madongo notetni, adieri ne giyiengni, kude madongo mag nembe none lela ka nam noduono e nyim oganda lweny mag Israel. Ang'o momiyo magi ne timore? Nikech Jehova nochako kedo chieng' moro, ochiwo oda ne nam kochung' e nyim jo-Israel, ochiwo oda ne jo-Misri kalawo jo-Israel ka mbelegi ka nam nitie, to chien koni jo-Misri bire, to bathe koni gode madongo nitie, bathe koni gode madongo nitie, to Israel moko ma chunygi yom yom ma nyo paro ni kedo mana gi lwenyno ero gi silaha oneno kama gintie ma gifwenyo ni gionge gi silaha mane giked godo. Gipenjo Musa weche moko ni to Musa ineno nade, nyo wan Misiri kata nyo wahinyore, to ka nyo watho to wayudo kama iko to wachieme, to kawuono ikelowa mondo jogi otiekwa e thim mondo ringrewa ocham mana gi le kendo ocham mana gi winy. Itimonwa kama nang'o? Ne ok ging'eyo ni lweny ma gikedo ne ok margi, to lwenyno ne mar Jehova Nyasaye. No oda nokone nam, nam iwinjo ai joga dwa kadho nam, nogo sarut karingo a ka jolweny madongo mag jo-Israel momanore kod lamo, momanore kod hera, momanore kod bolruok, momanore kod kwe, momanore kod warruok kalo e nyim Jehova. Ne giting'o silaha madongo kane giwuotho e nyim Nyasaye. Ruoth moro kodgi wacho niya, abiro loyo negi kawuono. Mama na kama intie, iwinjo nyathiwa kama intie, winji jaduong' kama intie, samoro lweny mikedono babau kod kwaru nokede to nogore piny ni lweny noloye. Idhi gone ji mbaka iwacho ni kata katemo to ok ane kadhi gowo maber nikech wuonwa notemo lwenyni nogore piny, kwara noteme nogore piny, an bende aneno kachako teme to biro mana goyo piny kaka nogoyo jomamoko manosetelona. We mondo aket chir kuomi ni lwenyno ok noloyi e nying Yesu ratego. Jasigu ok nogo sibuoyi e nyimi, inilo lwenyno nikech ang'o? Iyie kuom injili ma wayalo, iyie kuom wach Nyasaye makelo ngima. Mama na neno pok okethore ma ditam Jehova loyo ni lweny, obed lweny mar dala ma jasigu goye kom kogoyo sibuoyi konyiero kowacho ni ok nyalre. We akoni kawuono e nying Yesu ratego biro nyalore. We mondo awach ni mamana, iwinjo dalanino ok notami chiko ni jasigu goyo sibuyi, ni jasigu ng'ade rieko, nochung' e dhorangach kotimo timbe moko maricho. Awacho ni karamu go about turn, iduogi ir Jehova mondo ikony ruoth niya, to ere silaha ma kawuotho go to abiro loyo godo lweny? Owacho niya, silaha mang'ongo en warruok mwawuotho go, silaha mang'ongo iyudo kuom bolruok ma wabiro wuotho go, silaha maduong' en yie kuom Jehova, silaha maduong' en lamo Nyasaye, silaha maduong' en bedo gi yie ni osetimore. Adwa nawach ni karamo chutho gima tamo Nyasaye onge. Kawuono gokinyi kama intie, adwa ni mondo awach ni ka jachir aseneno gik madongo ma Nyasaye otimo. Mamana Nyasaye nitie. Nyathiwa Nyasaye no pod ngima. Aluoro nying Nyasaye. O Nyasaye magwedho chunya ogeni. Aneno gik mabeyo mosetimo. Kawuono ka wan ka to winji kata lweny ger machalo nade, kata lweny ger mosenego jomoko, kata lweny ger osetieko jomoko, osetieko dhano e mbele ni kata e bathi. Ndiko lerona ni ji gana kod gana, oganda mang'eny biro podho koni, biro podho e bathi koni, to in tibiro dong' ka in jaloch nikech ok iked kod tekoni wuon, tikedo kod teko Jehova. Jehova ne ema kedoni. Jehova biro ting'i malo nikech Nyasaye ni kod loch, en ni kod teko. Odwaro ng'ato modong' kare kende ma koro ng'ama kedone onge. Winji, ndoanino Jehova biro kede. Kwe madwa kethoreno, Jehova biro duoko. Winji jaduong', dalanino wadwa lamo Nyasaye, ruoth biro kede, ok nokethre. Iwinjo mama na, gik malong'o ma yande chano ni mondo itim, mineno oseduwore monjawre e nying Yesu ratego. Nyasaye biro kedoni e lela, mini yie kuom Nyasaye maratego, mini yie kuom Jehova matimo duto. Aluoro nying Nyasaye, aseneno gik madongo ma Jehova notimo. Obiro chung' kodi e kedo, kata lweny ger machal nade, kata lweny ger machal nade, to Jehova wacho ni chieng' ma ruodhno duogo, to obiro kelo loch ne oganda motiyo matek, mondo in ibed ibed e oganda, ibed e umati mar oganda mawacho ni lweny ne oger, to ne ok wakedo. Nyasaye ma ne okedonwa, wan nyo waluwo bang'e. Ka wabolore ng'eye to wabolore nyime to Nyasaye biro timo ne gik madongo. Kik iwi wil miseri kendi miwachi ni an ok anyal, ibiro nyalo kata niwe mana sikul e klas 10 kende miwacho ni school fee onge, lweny mikelo dwaro manyo school fee no. Winji kijana, Jehova biro kedo ni inibed kod degree miyudo e university madongo, kinwang'o gik madongo ma Nyasaye okedo ni, inwang' scholarship e nying Nyasaye, e nying Yesu ja Nazareth ibiro yudo. Mama na, kawuono koth goyi e ot ma nyadundo matin mar lum moleng'ore kama, kaka itim onge, Nyasaye biro gero ot malong'o, ibiro dakie ka lweny mar bedo mochando Nyasaye biro keloni. Kawuono iwuotho duk kinindo kech, kaka ichaki onge. Winji, Jehova kelo geno, lwenyno Nyasaye biro goyo ni sani. Jehova no pod ngima, pod otimo gik madongo, obiro timo ni sani. Mano emomiyo aluoro Jehova Nyasaye. Nyocha ka an Moroni, to aneno gik madongo ma Nyasaye timo, mutimo nara kot, kadhi yalo Yesu ratego, Hosana chung' kod dala. Ah, Nyasaye biro chung' kodi mamana. Kata bed mana tuo mosethiano, mokweri biro loyi, motieki, monyumi, ibiro jomotho. E nying Yesu ok noloyi. Lweny no Nyasaye en kod chang mang'ongo obiro kelo, obed geno moselal, moserumo, mosedhi, midong' nono. Jehova no biro chung' kodi. Akwayi kama intie, akwayi kuma intie, ok ang'eyo kata in kanye, bende akia lweny mikedo, to winji, go chongi piny mondo lam Nyasaye mondo ine ka Jehova kedo ni sani. Gaga chongi, Jehova Nyasaye, agoyo ni erokamano. Aseneno ng'wono gi kech kod hera. Aseneno teko mang'ongo michungo e nyimwa. Aseneno ng'wono ma in go yaye Nyasaye. Ikedo, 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 ikedonwa yaye Nyasaye. Lweny manie nyimwa, Jehova in kendi, in kendi, in kendi, in kendi, in kod teko mar loyonwa Nyasaye. Kedone mamani, kijana ni mondo ikedene, jaduong' ni kedene, nyathi kich ni kedene, chi liel ni kedene, jaduong' modong' kende ni kedene, kelne kwe, miye loch ewi gik moko duto te. Ok wachuno gik mathoth mwakwayo, to wasayo Nyasaye, bed jaloch, bed jakedo, bed jalweny e gimoro amora mwapenjo e nying Yesu Kristo ma Jawarwa. Amin. Akwayo kama intie, in bende Nyasaye mondo ogwedhi wachna amin. Gima agombo ni mondo awachni ka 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 katieko. Mana kaka asewacho, an nyinga Pastor Bernard Otieno. An wuod Wiso to ajakochia, Nyasaye omiya thuolo mondo ati tich Nyasaye e dalani mar Nairobi, e kanisa mar Foundation of Eternal Life Church. Warwaki mang'eny, warwaki mang'eny, warwaki ibernwa. Bi mondo wati tich Nyasaye kanyakla e kanisa mar Dandora kama tiyo tich Nyasaye. Kendo aketo namba na kanyo, gin ariyo mar Airtel kod Safaricom. Yie mondo iti kod nembnigo mondo injili odongi. Amor kod oganda Nyasaye ma pile ka pile chung' gi injili. Gima nade onyalo oro mondo en be Nyasaye okedne. Obed dhier mogo kom modagi ni ok sweki. Awacho ni nitie ka ji otiyo Nyasaye. Bed kod namba na no kendo mondo igochi kendo mondo iorie gik malong'o mondo Nyasaye ochung' kodi kendo ogwedhi. Bi ka intiere Joivila phase 5 chung' kanyo tigo sime abiro koni kama kanisa nitie. Nyasaye mondo umi. Ruoth osegwedhowa mokelonwa kanisa maduong'. Jo Nyasaye nitie gi jodolo mathoth. Wan kanyo kod owadwa Alex Okelo ma wuod Oyule, jadolo maduong'. Wan kod jadolo ma marwa Henricus Otieno ma wuod Awuonda. Wan kod Barnabas Otieno ma wuod Uma. Nyasaye oseyienwa mondo tij Nyasaye kanyakla. Ka wan kod Bishop Julius Otieno ma wuod Odondi. Akwayi ni warwaki e kanisa, warwaki jodolo go biro lamoni, go aga namba no, go sime. Amor kod oganda maoro nyaka messages, amor kod oganda matimo neno ne giyudo gik malong'o, gineno gik madongo ka Nyasaye okedo e nyimegi. In bende bed e kikundi mar oganda matimo neno ni Nyasaye otimne gik malong'o. Ruoth mondo ogwedhi, Nyasaye mondo oriti. Wabiro wuoyo kodi, chung' gi injili. Jehova nokedni, Nyasaye nokedni. Onge jalweny moro moselo lwenje te. Par ni musalaba, Ruodhwa Yesu owacho ni lwenje duto te mokedo otieko, otieko kendo loyo. Ibe mari no ok nyal tame. In ema ne miyo biro, in ema ne miyo biro mondo okedni, mondo teko mag mudho mag jasigu mamiyo weche maricho timore e dala kod kar tich gi biashara mondo obed maonge. Jehova, ked nyithindi, ikedwa ya Nyasaye, bedwa jaloch. Jehova ma marwa, um nyithindi, telnegi yore duto te. Wane tekoni, Jehova kilor, kitimo gik madongo. Erokamano Nyasaye, isetimo wan kod mor mang'eny. Nyasaye mondo ogwedhi mamana, Nyasaye ogwedhi mondo owadwa jaduong', Nyasaye oting'i malo kiyie chunge gi injili mondo Nyasaye nwang' loch mondo in bende ine teko maka Jehova. Nyasaye mondo ogwedhi mang'eny. Erokamano, Nyasaye mondo oting'i malo. Natego wang'a kuom Ruoth Yesu.